Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo ni jodak ma Okanda e Kapio sublocation e subcounty ma Bondo odagi luoro mathoth kalure kod monj ma bende wachore ni timo kod jago moro ma bende osebedo ka rocho ratich joma mine e yor bembo. Chal kagima jagono geto mond liete kod wakeini ka koro dwaro nitie mar bero weche mag arita e gwenge makono. Kotelgi kod Evelyn Magero, joma mine go ne olero kaka jagono osebedo ka monjogi e utegi kuom mohewo dwe achiel sani. Ng'ato biro momonjo ginene otuomo na dhot kodwa ni odonje i oda. Koro bang' mano nyago koko ma oringo modhi. Tok dakika moro 10 to ringo dhi ka jirani. Jirani no be nyomonjo kamano, manyiso ni en ng'at mamanyo kuma single mothers nitiere kaka an, omonjo we yudi. Monj mag otieno chando wa kabisa Kapio ka. Wan gi luoro nikech an bende an chiliel, adake dalano kenda ma aonge ng'ama nyalo konya. Ok wan maber atole gwengi nikech en ng'ama kosedonje to gimodwa timo ni ok ing'eyo. Wadak gi luoro. Kore wakwayo ni serikal mondo tem okonywa. Christopher Rawayo Okelo mabene en achiel kuom jodak makono wacho ni achichno geto mier mabene ni kod mond liete kod nyiri matindo ka olero nitie joma mine mabende oserocho ratichgi. Ng'ani osebedo ka monjo ute mang'eny to obiro otieno to kuonde motajet gen ga kuonde ma paro nong'e nikech gin ute ma samoro nitie mond kie kata nyithindo pok otieko dwe kata juma nyocha no monjo kar yuora moro ka ma oturo dhot moyigi nyathi moro ne nyathi skul. Koro kwayo mowan go jo sirkal mondo oti tiji, chief assistant chief mondo regroup kijande mondo wadwar ng'ani chal nong'e sirkal okonyo. Jalup ruoth ma Kapio sublocation Dennis Ojwang ne oyango wachno kowacho ni oseyudo lipode mang'eny kalure kod monj makamano. En adier ni wasewinjo osekelnwa ripode gi moko chien kanyo around 3 or 4. Most of the time wanyiso jopiny mondo odhi report. Jomoko claim ni paro ni kosemiyo chief report to mano report wakwa jopiny mondo ter ka police. Wachak ng'iyo safety wa ahinya nyago tieno. So wang'iyo kaka dhudi wabet go motegno to nyithindo manindo mabor gi jonyuolgi. Wakwa jonyuol mondo oket nyithindo machiegni ma kata ka gimoro timo nyathi to nyalo winjo kendo nyalo konyo nyathi e sama long'o. Komachielo kaunti ma Kisumu en ni commissioner